Trevor, we believe kaka jo serikal mar Kenya Kwanza jo UDA kotenwa kod party leader mar Dr. William Ruto. We believe ni wuoyo as gentlemen mwa winjore to we believe ni jo wage de timo kaka nwa winjore. King'iyo the 10-point agenda mane wabedo gi MOU kod ODM. Sifuna was a party to. Wadwani was part of the NADCO team. To gik achiel kum pendekezo mag ODM as a party kum gik moko apar mane gichiwo mondo timo. Gigi nokowach te ni time within 1 year. No migi a time frame. Unapa negi spread it towards the end of the first term of William Ruto. Gik mang'eny ma Dr. William Ruto setemo e Kenya ka ma nigi interest mar 10 point. Achiel kuomgi en miyo county governments pesa. It is on record ka CS ma finance ma by rank and file is very high ranking a circles mar ODM leadership. Honorable John Badi. Maendi pok Sifuna wuoye ni Kenya Kwanza kod William Ruto teme maber. Gimachielo en implementation and formation mar IBC. Ma osetimore. Pok aneno ka Sifuna wuoye ni kuom 10 points ka magi achiel kuom gik ma gisetimo nada gise achieve gi union margi ni. Gimachielo en ni king'iyo mos wach mar informal settlements, wach mar ngima mar jopiny. Kama Sifuna yere in Nairobi City County. Nairobi City County ema nitie gi the highest number mar population mar jogo mar atiro margi ohinyore kabisa e migepe mag dak, men informal settlements. King'iyo kaka President William Ruto gero Nairobi City informal settlements. Sifuna ongodiochieng' kata achiel mosiwuok mo onene kuwuotho mondo onegi wang' obed janeno nikech en kaka senator. Tije maduong' en representation or represent jo Nairobi Senate. Representing requires ni nyaki visit physically mikawe pache jo piny. Ongodiochieng' kata achiel ma Sifuna osiwuotho gi ker modhi e Nairobi kata Mukuru kata Kibera. Informal settlements mo agere e ute ma affordable. Nyaka moko mosebedo handed over ma ji odak sani. Mago ero rito keto ji gi lwasi mar dak kama ber. Sifuna odhi oliere gi moro achiel. Human rights. Mane momako emo goye bul to gogo below belt every now and again. Gima dhiera ni ka en genuine. First, Sifuna is an elected and a gazetted senator of Nairobi City County. The people of Nairobi holds him responsible to represent them before he represents ODM. Because there are people who did not vote for ODM, but Sifuna, by the virtue that he was elected, or represent Jite Nairobi ka. Erege omiyo Sifuna okuwe eweche machando ngima jo Nairobi kamo yere. Mana en jo winjowa kod jowa madono go kogno mondo ng'i. Nto dibere ni Sifuna ni. Statement mare cha otime a few days ka jakom no timne interview. To jakom e party leader mare. Dibed ni Sifuna ne wacho pache. To precedences chal nade. Chien kacha SG zadimo ODM osebedo godo. Ano ka ja ODM to nasebedo ja ODM kendo matene. Sifuna ne osebedo SG igni aboro. Igni aboro. Maluore. ODM ni igni 20. Koro nus mar ngima mar ODM osebedo jagoro. Koro Sifuna obedo acting SG alfario gi prario gadi. Gapar gaboro ka. The other day. Tada nyisi ni Sifuna ongodiochieng' achiel ma delegates osedhi mo yiere gi delegates tema otim yiero from grassroots ka ODM chake sa do gibire yiero
the next few months. Mani yiero makuro ko yere to wanyalo ng'eyo. Owe tiyo gi delegated powers. Ahinya. Delegated powers we tiyo ahinya. Kaka ng'iyo ne Sifuna kaka dhano. Ng'iyo no owachang'o. To welo party koso we jatend party koso gik mowacho gi nigi kapok okang' wuoyo daka chieli maya wawachi. Anyisi kama nite presidencies. Jo ODM yang'eno ki ja ODM to in an affiliate. Kama e kaka Ababu Namwamba musiepe na ochako. Party leader wacho kama to wacho kama. Jowinjo maro ma jo ODM ang'o mane uneno bang' kanyo. Omiyo okada wuoyo negi but gichiji matut ahinya. Okay, neka Sifuna dhi bedo party ka kaka wuoyo ni. Okanya wuoyo on behalf of them but it is their own right mar goyo kokono. Nito Sifuna ni. Does he stand for what ODM and the leadership stands for? Ini nene nango. Iwinjo Ombija. Aning'ena sebe